Ka nitie ng'ama ni thuolo kata ka in ema in thuolo an thuolo bwana dhi donjne ne jogore kot adhi ei bwana to koro ka bwana ji oling ma koro wan wawe kata mana ni afadha koro osetieko miyo ji sawo koro kong'ado wuoth kodhi omere mbele ji omera to ma ng'awa ma namba 2 ma ondik lawe ni wek gomba tija tekni to en gi chir modhi ochamo go sawo ikoni jagoro dhi ochamo sawo gi law mondik ni wegomba tija teko mano nonindo gi gimoro wiye fadha no ok ang'e ni koro mane lawe mane ler koro akia ni bwana jogor emomiya koni ni nitie design mo maneno ka ji dhi neno go bol to ka ng'ato oseaneno mipira to lawe ma waneno go mipira ni ema pod chako dhi miel godo makiny pod sana ka goro ogo ginene FC Leopard ni ogolo FC Leopard koro chweyo go vera Dungi mangisi ni chemro ng'ato donjo no arusi mana luongi ni ringi mana luongi ko mana line mar michele minyisa ni setoko michele ta luongi ni dia bia adwogo ni story moro bwana gicha no mi anyiero ni ano ndik lawe ni abiro kendo tok ma omena to mielo gi bibi arusi ka kuri en mano gift nyaka bibi arusi luth otingo luth bwana to rwako law mondik nango lakini yawa nen ga ko sinwoi nen woi abiro dhikati abiro kendo print ga lewni ai lago nyiri makoro richo ing'iyo meru giri ena nyako be yudo kata mane en nyako moro matiyo office en nyako maler malich mabe kineno bwana makineno kama tiwacho ni bwana nyako ni wiye timam mok nyal milore milruok ilano iyudo korwako law mondik ni wek gombe tija tena chir mar goro no chal mana gi chir ma in ga godo chir mane mano go kamiloso riega dongi ngena neni ga etiendara kacha gino nicha se wacho ni ng'ama wache au kabedo go fresh bwana fadhala wuok ka bwana ya ni tani talbe ka ukabede